Eweche kama bende timora lora counties makaluo wata kod county noero ma Kisumu kuma bende MCA ward manoero ma Nyalenda B county ma Kisumu migosi Joseph Olale oyawa yanga chenro mar choko sanitary towels kendo konyo rowere manyiri mayudore ward mare e kinde ni eri ma tuo ma COVID-19 ma bende koro miyo jopuonjre nitiere e miechegi. Migosi Olale owacho ni otiyo kod riwruok moko e pacho kaindi ma bende biro neno ni pads kata sanitary towels ma kamago eko chiwne nyiri maromo 3,000 kendo yango ni obiro manyo riwruoge moko ma bende wuok e pinjego eko ma oko mondo sir chenro ma kamano ero. Nyadendi Winnie Akinyi ma bende riwruoge konyo e chenro ero oyango ni nyiri mathoth ma wuok e kuonde dak mongo hore kata slums e boma ma Kisumu kono ero onge kaka nyalo yudo omenda ma bende ginyalo ng'iewo godo pads ma kamago eko kaluwore kod ngima matek kata ngima mar dhier ma bende gidakie e slums go eko. Tagruok samoro kaka parent onge pesa koro kaka idhi mondo inyiew kendo gi pesa nito pod opachi pod wanthi school koro meche onge ni we realize ni a lot of challenges nyithindo manyiri go through ei mtawa ma Nyalenda kae. Achiel kuom gi gin joboda boda ma oyie mondo gichul ne 50 bob mar nyiewo pad to kuom 50 bob no nyathi ma nyako nya yudo ich. To apart from mana yudo ich onya yudo tuoche mopogore opogore. We are also launching a pad bank. To pad bank no wadhi kete pads. Koro anytime manyathi manyako dwaro tiyo gi pads to onya yudo gi kwa urahisi. Wan gi nyiri 3,000 mwa benefit kawuono to program ni bro dhi for a period of a year. One 1 million sanitary towel project. We want to raise 1 million sanitary towels. One give friends makonyo from Sweden, one give friends makonyo from UK, one give a lot of number of supporters and sani wa yudo local supporters mabiro konyo.